lony e tuoche mag joma mine bedo ga kod tuoche mang'eny mopogore opogore ka wanyalo keto e yor kwan namba 1 nyaka namba 5 tuoche mage mathoro chando joma mine. Ahinya joma mine nigi tuoche mang'eny to mokwongo ng'eny gi nigi tuo miluongo ni fibroid ma en growth matimore e ofuko mar nyuol ofuko mar nyathi to ma tuo ma thago miyo or thago mon mang'eny ahinya nikech giyudo shida maduong' mar bleed nikech ndalo ma gidhi e dwe giyudo ka remo wuok mang'eny kendo nyalo wuok odiochienge mang'eny moingo jomoko kendo nitie tuoche moko kendo kamar infection kata be inyalo yudo ka thago ji mang'eny to en obiro nikech ng'ama miyo yudo ni korka dho duong' kocha nitie chilo mawuok to thage ahinya kendo nitie tuoche moko ka mane wawacho miluongo ni endometriosis ma en mar rem ma joma miyo mang'eny okia lakini giwinjo rem ahinya sama giyudo remb dwe. Koro nitie tuoche moko kendo kaka koro gimiluongo ni cyst kata kuot mar tong' ng'ama miyo. Koro tong' makuodo pino be ng'eny ahinya lakini ng'eny gi ok en manigi shida lakini nitie moko ma katimore tinyalo yudo ni nigi shida especially ka gin joma ikgi bet ng'eny matin. Koro mago e tuoche moko ma waneno ka ng'eny koriwore gi mag joma mine. Mathoth ne joma mine yudo wantiere kod chandruoge mopogore opogore to namba 1 na fibroids wantiere kacha kod cyst wantiere kod infections ma gin tuoche mopogore opogore kaachiel kod tuoche mamoko to kata kamano wacho ni fibroids thoro chando joma mine ahinya. Ginang'o fibroids ginang'o? Erokamano kendo. Koro fibroids king'iyo maber, fibroid en aluonge ni mondo ji mang'eny owinje maber iluonge ni growth. To growth ni en growth ma iyude ofuko mar nyuol. To en gima dongo to odongo ofuko mar nyuol nigi lining didek. Nitie lining ma iye mano ma remb dwe ae to nitie manie diere. Ma diere ni ema loso ema oting'o gimiluongo ni muscle to en emineno en emo odhiro remo ma dwe oko to en be modhiro nyathi oko. Kaeto nitie oko lining ma oko mogik. Koro lining ma diere ni samoro inyalo yudo ni nitie growth matimore kuome. To en growth ma ok en cancer. Lakini ogro agroya to ogro kien to mang'eny yudo ni en gima nyalo grow modhi kata e lining moko mwawachogo. Koro inyalo yudo ka odong' diere kanyo kata onyalo wuok gi oko kata onyalo bedo gi iye. To mane tuono. Erokamano ahinya Dr. Joe wipimonwa kacha kaka fibroids en kendo thoth ni wacho ni en gima dongo mwaluongo ni growth. Ne wantiere kod picha moro ka amaro od nyodo ma bende nyalo pimonwa godo maler daktari akeni ma adhi leronwa malong'o gimitemo pimonwa kotenore kod fibroids. Koro picha ni to ler kendo wanyalo lero go ahinya nikech king'iye to inyalo chunga daktari mondo mipimnwa kinyisowa ni lining madiere to en ma matum to en ma kod mano kamano. Koro kwang'iyo picha ni te to kwaneno to ma waneno mfuko manual maduong' ni kamate to magi tonge to koro ineno no wacho ni growth matimorego mineno monyiswa gi magi e growth gi. Koro lining ma oko en moro ni kaito madiere mwawacho en ma then nitie ma iye ni. Koro nowacho ni ochake madiere ni to nyalo bedo ko grow mobi oko kama onyalo bedo ko grow dhir ma iye ni owuok gi oko oro onyalo dong' kata samoro be inyalo yudo ka en gima nigi iye koro oloso ochal gima ochung' ka gine ka alif. Koro inano ka koro growth ni onyalo pogore ji mopogore. Jomoko entie tie kamano jomoko en gi oko jomoko en gi iye lakini gite shida magin go ni ginyalo kelo rem ginyalo kelo bedo gi remo madwe mang'eny kata ginyalo kelo ng'ato winjo ka pek moro ni e iye kata ich bedo maduong'. Erokamano nyato thoth ne ang'o mathoro kelo growth gi kata fibroids gi? Koro fibroids gi to ok ong'ere malong'o gima kele lakini nitie joma iyudo ni thoth gi tuoni to king'iyo maber wajorotenge gini wang'eny go moingo jorochere
kichak ing'iyo maber iyudo ni nitie igni moko mong'eny mano joma chako igni mar 35 kama kadhi mbele kata nyaka 50 ong'eny joma nigi igni marom kamago. Kichak ing'iyo kendo iyudo ni mon manochako yudo rembo mar dwe chon machako yudo chon king'iyo gi age mates gi binyalo yudo ni gini nitie kuomgi gi mon machopo menopause moleo kaito mon be mobudho yudo nyithindo binyalo yudo ka fibroids ni ng'eny kuomgi. Koro kaito moko be iyudo ni gini ni e family or en gimoluwo ukogino. Koro mane en to koro gima kele wuon to kong'e gima wang'eyo ni nitie chemical hormone moro miluongo ni estrogen ma konye mondo dongi. To estrogen to en gima nie e remb joma miyo sate to nitie joma koro omiyo gi grow to jomoko to ni maber. Ma ok ni ji duto te ni mine duto te ma samoro ne chako neno remb dwe chon kata moneno moleo ni gi duto te gitiere kod thuolo mar yudo tuoni kata joma mine mobudho koko yudo nyithindo. En gima timore atima. Otimore atima lakini kaka wawacho joma nigi gik mawacho go nigi wawach ni gin at more risk or gine mag gini iyudo gine thuolo mamalo moingo jomoko. Abro mana duoki chien matini wacho ni ng'eny ne joma mine mantiere kindigni 35 kadhi malo samoro mobudho kapok oyudo nyithindo kata igni 35 kadhi malo. Ang'o mathoro timore e dend ng'ama miyo e higni gi momiyo nyalo kete ong'ala mamalo kata thuolo mamalo mar gamo fibroids? Okwang'iyo maber igni gi king'iyo to kaka tinde dhano en nyalo do ni ng'eny ji deko be yudo nyithindo kata king'iyo ting'iyo en igni mang'eny takre ng'ato chak yudo remo mar dwe. Koro hormone mwawacho cha osebede dende mang'eny to ema miyo gigi samoro koro ogro nikech king'iyo maber ng'amo mako ich miyo momako ich sama en gi ich to iyudo ka kendo gigi ok dongre ahinya gi samo odhodho nyathi. Koro ing'e ni bedo gi en gi ich odhodho nyathi nyiso ni gigi ok yud hormone mwawacho mamiyo ogro mamiyo odongore cha. Koro ema miyo yudo ka ng'ama ng'eny ji manie igni mwawacho no inyalo yudo ka gin kata joma samoro onge nyathi kata samoro gin joma notieko weche mag nyuol gi chon. Koro gisebedo abeda ka maybe gitiyo gi yien mag family planning gi. Maka ber pok wachopo kanyo e yore mopogore mwanyalo geng'e godo en nyuolo nyithindo sate mondo mi ok en kamano ok en ni nyaka nyuol sate en mani koro kirita ahinya to ok ber ahinya be nikech ginyalo bedo ka gidongo to ka gidongo to gidhi miyo weche mang'eny nyalo bleed mang'eny kata nyalo yudo ka koro gima waluongo ni quality of life ni bedo marach nikech koro kiwinjo ka in gi pek moro kata samoro rembi odok piny ahinya ting'e ni koro en gima nyalo thagi kata nyalo mi dhi e pala. Ero kamana ahinya. Aneno ka itang'ona kidienje mopogore kata yore mopogore machala makuma fibroids gi donge. Debe ni gibiro kidienje kata types mopogore to kapo nono ni gin kidienje kata types mopogore gin types mage daktari? Koro kidienje kata types mopogore mana kaka nanyisi ni kawan gi ofuko manyuol ni koro ofuko manyathi to no nyiso ni gigi inyalo yudo ka moko ni oko mar ofuko ni lakini pod gin gi gimo mako gi ofuko ni mago gin waluongo ni subserosal mani oko tinya yudo ka nitie moko ma ni e lining madiere mwawacho no to magro e lining madiere no inyalo yudo ka gin madongo be ma en mana lining no kai tinya yudo ka moko to ni e lining ma iye kuma nanyiso wuo ni remo mar dwe wuoke cha. Koro en be inyalo yudo ka en kanyo kata inyalo yudo ka en be en gi oko matin modongo makata moko be samoro nyalo lor gi piny ma wuok gi kumiluongo ni cervix or dhod mfuko manyuol ni. Koro nitie moko manyalo lor kata kamano nikech koro odongo mang'eny kata en gi gimoro momake to gino lor piny kode. Koro mano be waneno samoro. Wanyalo lor nyaka kanye daktari inyalo pimonwa pima nikech aneno kacha mipimo ni nyalo dongo gi e lining ma iye. Koro inyalo yudo kamae manie lining ma iye ni inyalo yudo ka samoro en gi iye ahinya to nitie gimo make ka. Koro tol moro. Machalo tol. Koro tol no inyalo yudo ni samoro omedo mana lor. Koro nyalo wuok kata gi ka. Ma samoro yude kata kae. E dhod mfuko manyuol inyalo yude kata ka samoro en mana kanyo.
Koro mano be possible. Koro ena tuo ma onyalo bedo anywhere kanyo. Erokamano nya daktari, wacho ni ginyalo dongo kendo wacho ni ginyalo dongo ma gibed madongo mogik kata madongo matindo romo ga nade. Ok inyalo ni madongo mogik nikech gigi opogore to gidongo. Nitie mosegol ma samoro chiegni chopo kata mana gi kuma ich chope. Kaka ng'ama miyo manigi ich machiegni konyore. Nitie manyalo dongo machop kanyo. Mago be waseneno. Koro ji opogore. Nitie joma nigi matindo tindo to nitie joma yudo madongo kabisa. Nitie ma yudo nyalo bedo maduong' achiel to duong' kabisa. Moko be nyalo bedo ni gin madongo mang'eny. Moko be nyalo bedo ni en mana matindo tindo kende. Koro opogore. Koro kodongo dongo to ging'eny manyiso ni chandruok nyalo bedo mang'eny mokalo. Chandruok bedo mang'eny nikech kopong'o iyi to idhi yudo ka samoro remo mawuok sama idhi e dwe kaka ng'ama miyo bedo mang'eny ahinya. Kopong'o iyi. Tiende ni daktari kuom ranyisi kaka koro aneno kimiyo gi nyinge mopogore ma bende ibiro leronwa. Kapo nono ni dhi opong'o kama nyathi onego bedeno. Tiwacho ni remo bedo mang'eny mokalo. Ang'a timore e sechego momiyo remo bedo mang'eny seche ma idhi e dwe kaka ng'ama miyo. Koro gima timore ni kobedo maduong' kamano tiyudo ka lining maieno be bedo maduong' mokalo. To kobedo maduong' mokalo to kanye ma remo wuoke. Koro remo monego be ni wuok gini koro duong'. Koro golo remo mang'eny moingo kaka dogolo kaka pile. Koro koduong' kamano surface area ne duong' to remo be wuok mang'eny. Koro remo miyo inyalo yudo ko lalo remo mang'eny moingo kaka dolalo de bed ni onge tuo. Kichaki ng'iyo kendo koduong' kamano iyudo ka gima iwinjo pek moro kiwuotho. Nikech pek no iwinjo kiwuotho to gimoro ma ng'ato chal ng'amo keto kidi moro e iyi. Kaito inyalo yudo kendo ka jomoko nyalo yudo rem. Samo yudo remo madwe oyudo rem ahinya. Moko be samoro nikech koro en gima duong' e ich odhiro mfuko malach gi mfuko makano oko maduong'. Koro inyalo yudo ka oko tek to ok wuog mapile oko maduong'. Kata kodhi konyruok kodhi olo pi to winjo ka gima olo pi no owinjo lit owinjo rem moro kata ko olo pi no. Koro magi te gin mana kaka gini nyalo timore kodi. Na Penj Laktar kamwa konyore wapuonjore kod riekni mopogore kowuok kuom jolony ma lakteche mopogore. Daktari pimonwa kata ni gima okwongo timo kata achiel kuom gigo motimo kuom joma mine en ni odhi modi kata od lach kata od pi matin. Koro yudo na ionge kod kwe kaka ng'ama miyo. Kaiti pimonwa kata ni onyalo diyo kata kar oko maduong' onyalo kelo ne chandruok. Kipimonwa kata nikech oduong' nikech opek lining mar od nyathicha bedo maduong' koro golo remo mang'eny. Ka ipimonwa okang' kokang'. Kati pimonwa kata bede ni onyalo kelo rem mang'eny. Onyalo kelo rem mang'eny ahinya seche ma ng'ama miyo neno malo kata seche modwa neno malo. Ang'a timore seche gi e process mar neno malo ni kod fibroids mantiere ye ka gintiere e uterus. Koro king'iyo maber gimomiyo rem to nyalo bedo to gimomiyo nyalo bedo nikech ing'eni ng'ama miyo ka yudo remo madwe en oyudo remo madwe nikech ok oyudo ich. Koro kineno lining maieno nolose mondo obed ready oikre mondo okaw nyathi. To koro koko okaw nyathi to nitie kaka koro odhi kethore kaito odhi wuok ka remo mar dwe. Koro mondo remo mar dwe no bochung' iyudo ka leche matindo tindo mani kanyo be nyaka koro dire mondo kik remo mang'eny lal. Koro mondo inano lining no be mondo wuogi ka leche gi iyudo gibedo matindo tindo mondo kik kosebedo matindo tindo eka miyo lining mamalo no ok yud remo zaidi to ok med dongre. Koro koko med dongre te ko o break down or eko wuok ka period. Koro ka gin mang'eny kamano to ot be duong' tibiro winjo rem nikech ka remo ok chop kumoro to dendi nyaka winj ga rem. Ka remo ok nyakadho nikech koro lechego beto dire kata obedo matindo tindo then inyalo winjo rem. To rem nyalo bedo mang'eny nikech koro gini koro duong' to duong' e ika. Koro onya bedo rem mang'eny because of leche gi be koro ng'eny.
SMS na riede kauchiel no daktari aneno malokocha bende kantiere moko machal modongo oko mar ofuku mar nyodo to mani bro lero nwa kase kaw yweyo kwase yudo yweyo mana matin nono kaito kwaduogo to kanye mwachako godo Penj Laktar kwa kali Ramogi TV wangiyo weche mag fibroids nyakwa Ramogi ajuan kikidhi mabor kikisud kata matin. Inawezekana. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga atakuwa na ziara ya Azimio la Umoja katika eneo la magharibi mwa nchi. Jumamosi ya tarehe 28 na Jumapili tarehe 29 watakuwa kaunti ya Bungoma. Njoo jumuike na viongozi wa Azimio la Umoja ili kuwahimiza Wakenya kuungana na kufanya kazi kwa pamoja chini ya Azimio la Umoja. Ujumbe huu umeidhinishwa na Raila Odinga. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow! Mama natumia raha premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy chapo zako zinakaa aje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyomok ngano mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Machiegni kendo wakonyore wangiyo kendo wangeyo dendwa kachiel kod tuoche mopogore opogore manyalo mako wa kod kaka wanyalo konyore kaka wanyalo yudo resruok. Daktari kane pok wakawo yweyo ne wangiyo kidieny machielo modongo gi oko nikech magi duto tete waneno kantiere e ofuku mar nyodo kaito mora neno kantiere gi oko kocha. Mano tiende nang'o matimore momiyo en odongo gi oko kocha. To kapo nono ne otimore kamano, hinyruok kata chandruok monyalo kelo ne ng'ama miyo opogore gi moko gi koso gina hinyruok machalre. Erokamano Ruth, kendo gima nyalo wacho ni modongo gi oko ni ok no bet opogore matin nikech king'iye maber en ochal ka gima en gi tol moro makore go kuom ofuku manyodo no. To en kendo inyalo yudo ka gimorach go ni onyalo bedo ka gima iwinjo gimoro modongo ei gima duong. Koro en onyalo thagi mana gi maybe wawach ni pek moro mo iwinje ei no. Lakini en nikech en gi tol to dongo oko kendo samoro okotheka inya gi remo madwe mawuok mang'eny. Koro manen inya yudo ka kendo en koro ber kendo gi
korka remo mawuok mang'eny. Lakini pod inyalo winjo ka pek chapo nitie nikech en bo nyalo dongo maduong' kendo nyalo dongo kata mobed machiegni maromo gi ofuko mar nyodo no kata oinge. Koro ofuko mar nyodo thothne ok oduong' ahinya daktari. Onyalo bedo ga sentimita 3 kama. Koro pogore kuom ji, lakini kila ng'ato nyalo tiyo kata gi ngum kama, onyalo romo gi ngum mar ng'ato. Kata mapin e ngum no. Mano ofuko mar nyathi. To seche miwacho ni fibroids gi odongo kama daktari. Ka ponono ni ng'ato mulo iye, samoro winjo pek moro to mulo iye, onyalo winjo gi kama gintiere. Mo mulo winjo ni ma ata winjo gi koni, ma winjo gi koni kod kamano. Koro tek nikech iwuon dwarore ni mondo bed ni opuonji kaka inyalo pimruok, lakini koduong' ahinya tinyalo winjo. Nikech gima tek e iyi gi gima tek e iyi to kimulo kama tibiro winjo ka gima nitie gimoro matek. To gigi tek, ok gin gima yom ka ich kama. Koro kimule tinyalo winjo ka gima iyo kuot, to kimulo kama tiwinjo gima matek. Koro kiwinjo gima matek to kuot, to en gima onge ga iyi. To samoro nyalo bedo ni en growth mowacho no. But nitie moko ma samoro nikech ing'e ni iye kocha cha be pod ni niga gi nafas ma onyalo dongre, tinyalo koso winje lakini oduong'. Ero kama na inya. Ka ponono ni ng'ato winjo ranyisi mage to nyalo chich mokwongo ni entiere kod fibroids. Namba achiel iwacho ni pek, inyalo winjo ka gimoro pek e iyi, kaito bende inyalo neno pogruok mar remo mar dwe kaka chal, ka samoro wuok mang'eny kod rem mang'eny, mano nyalo bedo achiel kata machielo kuom ranyisi. Ranyisi mamoko nyalo bedo ang'o daktari? Koro kaka wacho no, remo mokwongo gima wang'e ni ng'eny gibirogo to en remo mawuok mang'eny. Tinyalo yudo ni en remo mawuok mang'eny ma kata moko poto. To samoro be en remo mawuok mang'eny ma inyalo yudo ni owuok kuom odiochienge manyaka 7. Ng'ama miyo onego bed ni yudo remo kadhi odiochienge 2 kata nyaka 7 kamano. Lakini ka kadho 7 to koro ong'eny mokalo. Inyalo yudo ka be odiochieng' kodiochieng' inyalo yudo ka koro remo mawuok ng'eny moingo kaka ne en mbele. Koro mano be nyalo nyiso ni entie. Kaito nwanyiso ni samoro be koduong' kamano inyalo yudo rem. To kata ka en kamano inyalo yudo jomoko yudo shida moro ma koro yudo kata ni rembe ni piny. Koro inyalo yudo ka wiye bare, okonen maber, owinjo mana ka gima ka wira make. Jomoko be winjo olo mapiyo, jomoko be adundo gi winjo ka gwecho. Nikech remo odok piny kabisa. Koro mano be nyalo timore. Wanyiso ni pek be onyalo winje iye. Moko wanyiso ni moko be nyalo winjo ka cho wuok matek to kata rem kama odhi oko maduong'. Oko ma kata ko olo pi be onyalo winjo rem, kata onyalo yudo ka olo pi no ok wuog mayom. Wawacho be ni samoro jogi moko be nyalo winjo rem moro ka dipo no riwore gi ng'ama dichuo, onyalo winjo rem moro. Lakini mano to ok ng'eny ahinya, mana ka en aina mowacho ni wuok oko mar dot mar ofuko mar nyuol no. Mano koka ng'ato nyalo winjo rem mang'eny. Onyalo winjo rem. Ero kama nanya daktari ka ponono ni ok othiedh chandruogne, wang'e ni complications monyalo kelo ne ng'ama miyo ma samoro ntiere kode. Koro gima waseneno gi gini, mokwongo anyisou ni remo, ng'ato nyalo nyalo wito remo mang'eny. To wito remo mang'eny kaka wang'eyo en gima nyalo miyi bed kata gi anemia ng'e ni nyalo thago adundo. Minyalo chopo gimiluongo ni heart failure. Mano ni adundo ni nyalo koso tiyo maber. Kata inyalo gori piny nikech mano. Mar ariyo, koduong' kamano, inyalo yudo ka oketo gima waluongo ni pressure e leche madongo manie ich. Nikech oduong'. Koro koketo pressure no inyalo ka jomoko nyalo yudo kata mana shida mar remo mapoto e tiende. Ineno, koro nikech remo ok doge adundo maber. Iwacho ni remo mapoto e tiende nang'o? Remo poto ma loso clot cha. Clot moro musomo ga miwinjo ni nie tielo cha. Koro mano onya kelo mano be. Koken mano kendo inyalo yudo ka ng'ama chal kamae nigi shida mar kata mana oyieng' piyo. Jomoko nyalo yieng' koduong' ahinya. Koro onge nafas maduong'. Koro kichiem maber. Iwinjo ibilo matin, tiwinjo ka gima iyi opong'. Koro nyalo timore be. Alafu anyisou be ni onyalo miyo ng'ato be olo pi mang'eny. Iolo pi safar mang'eny, kata kidhi chocho maduong' be
bedo matek ahinya. Koro magi gik manyalo timore. Erokamano ahinya. En Penj Laktar wapuonjore yore mopogore opogore. Daktari, kane wang'iyo pichni gigi nipimonwa kamoro kacha ni degenerating fibroids. Magi gin mage kata gin matimore nade? Okay, koro ma iluongo ni degenerating gi, magi gin ma chopo kuma koro ing'eni fibroid go be git reme mamiyo gidongo. Koro samoro ka remo ler matero remo no ok ter maber, then iyudo ka ochako ka gima otho iye kuma ok chope maber no, chako ka gima tho. Koro ma degenerate no e gima kelo rem ahinya moingo moramora. Nikech samoro koro ing'eni kumora mora ma remo ok dhiye to nyaka iwinj rem. Nikech koro gik ma remo dogolo kanyo ma waluongo ni toxin or mochido ma onego bed ni iduoko iluoko dong kuma nitie no ok duogi. Koro ka giduogo kanyo to gikelo shida mang'eny, to koro ng'ato nyalo bedo gi rem. Koro mage miluongo ni degenerating. To ang'o matimore momiyo koro remo ok chop kama samoro ne chopo e fibroids gi? Nikech leronwa kacha ni thothne remo gichamo remo gin bende, to chopo kama koro remo ok chop maber. Ang'o matimore e diere ka momiyo remo ok nyal chopo? Kaeto ang'o madhi timore ka remo ok chopo kuom thuolo mang'eny? Obro degenerate molal koso obo beda kanyo, koso obro kat pono tol moro make obo chot molwar? Ang'a dhi timore? Okay, degenerating no, to kaka wawacho no, mano to nyalo timore because kaka wawacho ni remo ok ochop maber. Koro samoro nyalo bedo ni oduong' ahinya, or samoro nyalo bedo kata ni odiyo kata mana gig remo makelo leche mag remo go. Koro leche go samoro remo ok ring kaka ne ringo chon. Koro inyalo yudo ka gima mano miyo koro iye cha chal ka gima ok yud remo, to koro nyalo kelo rem, to onyalo dok piny kata onyalo miyi rem mang'eny ahinya. Nikech gik ma dong' kanyo go ma anyise ni onego bed ni remo duoko tiluoko go nyalo kelo rem. Kaeto ing'eni koduong' ok en gima dhi rumo dichiel, en gima biro rami, to nyalo rami mang'eny for kuom ndalo mathoth ahinya. Koro nitie matin manyalo lal maweyi. Moko gi degeneration no nyalo yudo infection. Mano nyiso ni koro oyudo infection mo ma koro en gi rem zaidi, mano koro nyaka mi be yien mar thiedho infection no eka nyalo lal. Koro mage shida manyalo wuok gi degeneration no. Lakini king'iye no wuon tuo mar fibroid no mang'eny jomo nyalo lal kuom gi maybe en miyo machopo menopause. Gin moko nyalo dok chien nikech koro ing'eni hormone mwanyiso cha koro dok chien te. To mano koro konyo nikech koro mono gi grow chal ka gima miyo koro gidok chien. Koro mano koro miyo gidok chien, gibedo matindo tindo. Kaito ginyalo koro lal kata ginyalo wek chwer mang'eny nikech dong' anyisi ni ka gibedo madongo eka iyudo ka remo madwe wuok mang'eny. Ma kaponono ni ok okel ni chandruok ahinya, to ichiegni chopo e higni mag wuok e ria, to inyalo bedo kodgi ma gichop kanyo ma koro hormones ka ok bed mang'eny e del, kaeto gichako gibro shrink, gibro muony magilal. Mano kare kabisa. Erokamano ahinya. To kaponono ni ng'ama miyo ok owinj remo moro amora, kaeto samoro sepime winjo pek moro to ok owinj remo, ok one remo mang'eny diere ma entiere dwe kamano, to dhi opime moyudo ka entiere kod fibroids. Mano nyiso nang'o? Koro en mana ni ing'eni joma nigi tuo ma fibroid ni to ng'eny. Nikech nitie ma waluongo ni asymptomatic or mok kel shida moro amora, ok onyis ranyisi moro amora, en ok inyang'eyo ok iwinji. Koro nyalo bedo ni wuotho kode to entie. Koro mago to kata yudi ne bed ni ng'ani nigi tuo moro to ogoye kata picha marich to yud ni entie, onge gimitimo, iwegi aweya. Ma itimo ne gimoro en makelo manigi ranyisi to nyalo bedo ni thago ng'ato ahinya. Kaka ma remo wuok mang'eny, kaka ma iwinjo ka gima pressure manie ich no ng'eny, kaka ma rem ng'eny, kata ng'ama samoro gitamo mondo kik nitie ma samoro be nyalo miyo ng'ato ok mak ich mayot. Koro mago be aina moro manitie lining ma iye ka inyalo yudo ka nyalo miyo mako ich bedo matek, kata moko inyalo yudo ka ich wuok, onyalo miyo ich wuok be kumineno gieno. Koro mago to nyaka koro wagol nikech ka koro gi ranyisi mang'eny kamago to koro nyaka golgi. Erokamano ahinya. Otimo ga ng'e del momiyo ng'ato ok nyal mako ich nikech seche ma koro osedongo e od nyathi kacha, onge kaka
pimnwa gima timore ka amomio samoro onyalo mono mako ich. Onyalo bedo achiel kuom gigo. Ok te manyalo timo kamano, lakini wacho ni madongo gi iye madhiro lining ma iye ma nyiso ni lining ma wacho ni losore mondo nyathi odongecha. Koro kodhiro kamano tingeni en gima keto pressure kanyo to no nyiso ni nitie changes moketo kanyo be. Koro sama nyathi onego bed ni nyathi ka ng'ato osemako ich to nyathi biro dongo e ofuko manyodo ni. Koro kodhi awach ni odhi kuma fibroid no nitie, tinyalo yudo ka kanyo ok en kuma ber ma nyathi nyalo donge. Koro inyalo ka ijno biro wuok. But ka onge ka enena maber molosore maber ma onge fibroid no tinyalo yudo kodongo maber. Ma nyathi nyalo dongo manyuol. Nitie ko nyalo dongo manyuol gi moko. Moko kata kidhi kata kitimo operation tiyudo ka gin madongo lakini nyathi pod nitie tie. Tuo mar fibroids en tuo mathago joma mine mang'eny. En tuo ma daktari opimonwa ni bire kidienje mopogore. Moko nyalo bedo madongo to moko bende nyalo bedo matindo. Onyalo kelo rem mang'eny to moko bende nyalo bedo godo to kiwinjre mora. Wakawo yweyo ka waduogo to daktari biro pimonwa kaka inyalo pim mifweny ni to en tuo ni. Kaito bang'e wabodonje thieth magitema ne chenro mar Penj Laktar. Kik idhi mabor, kik isud kata matin. Ni ma e kama watede ma e kama walose pakionge batahera onge suni koro monja hera mit maratari ni koro mongi wacho ni ketema naka koka wachake koka wadwa muoke koka kuneno wane ma wan ka karibuni sana machiegni ure chenro mar tiedero mabiro ni chieng' ngeso kochakore saa 11 mamidhiambo. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Binyani di wakarno osetimona gik maricho ahinya. Unga nyororo kwa ugali moto kitu kwa masongo basi unga ni gani nyambie ni gani Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium. Nyeumok kuona mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Hey. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Every day, I thought you said a prayer.
Rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Leo rombo lemo lumalema, leo rembo lumalema. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, kod injili mapuonjo, gwedho, kendo loko ngima. Chik mana iti ne duond polo. Kwa kuom jotich Nyasaye mowal, makelo weche mag geno. Paka malik madongo waseneno ka jawaro chungo, e thuolo ma samoro ji oseparo ne ok nyalore. Ruoth Nyasacha e ruodha. E injili ngima, ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi, e Ramogi TV. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En rege owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma owake. Pile pile, kik bai kata matin. Mimi peke yangu ndio candidate ya Azimio. Hao wengine wote wanasimama na vyama tofauti. Haya mapendekezo yenu yote tutayaweka katika chata ya watu wa Kilifi County. Wewe wanielewa, sichezi na sicheki masaa ya kazi. Jatend UDA William Ruto odokadho wadna mchumbi Edward Marombulu kaogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga togoyo tach imbo mar Kenya. Athunga nikech tuo mako dho chunya kacha okang'e chuny na rach. Koro kaka timonge agombo na dhi osiptal mondo pim dho chunya no ng'e mtaenang otama kaka dhi kicha onge pesa. Achiedh nade podo mako jopiny mamanyo kony e ute thieth mag piny owacho ka ng'anyo mar jochiw thieth ma Homa Bay pod dhi nyime. Wabobedo gi piny ma osiptende kidhi do kiyud thieth mar mine, wabobedo osiptal ma kidhi do nyithindo ok nyal yudo dakteche. Lakini joma donjo bende mne sajari ok bedo gi dakteche. Riwruok mar lakteche obogo ng'anyo ka piny owacho ok ochwalo omenda ne lakteche mamedo sombgi. Tegni kendo mana kaka nasingoni ni ka waduogo to laktar bro pimonwa ka kinyalo pimo chandruogni, ka kinyalo pim tuoni. Isewinjo ranyisi gi idhi ka laktar. Laktar, upime nang'o? Upimo gi yore mage? Koso ang' ni mula ng'ato tiwacho ni ma to en type ni kod yore makamago. Koro tuoni kidwaro maber kaka ipime, ng'amo biro gi ranyisi kata miparo ni nigi shida ma fibroid ni, nyaka ipimo iye. Koro nitie kaka ipimo iye mondo imulo iye, to itemo neno ka nitie growth moro amora kata gine iye. To bang' mano nyalo kata pime gi yor duong' mondo neni to ka en growth ni oa kuma nade. Koro kinyalo pime kamano nyalo neno ni growth en gima oa kuma ofuko ma nyodo nitie koso en gima oa kumoro. Kaito mondo daktari ong'i ni en fibroid adier, to gima nyaka otim en picha mar ich miluongo ni ultrasound. Koro mano ema kosetim to mano nyisowa nikech nitie kaka ochal e ultrasound. Gibro neno kaka ochal rachar obedo round kama. Koro ka giseneno to gibro wacho ni nitie fibroid maneno ka gi ka. Koro wariwo mano gi ranyisi manitie cha to wawacho ni gini en fibroid ema kelo. Koro mano kaka wang'eyo.
Erokamano nya daktari ni kelo no picha moro ka pimno ni hero mondo mwasa mango ko record picha ma wantiere go e screen wani. Koro ma picha lakini picha ni gima kwa neno maber to waneno ka gima nitie gima giluongo ni subserosal. Koro mano nyiso ni en kidieny mopogore ma nyiso ka odhiro oko. Koro en kodhiro oko to inyalo yudo ka en koro omiyo ofuko ni bedo ok en smooth, en gima koro okuot to en be onyalo miyi rem mar pressure ka, lakini nwa wacho ni samoro en beto konya kelo remo mang'eny, lakini ko bedo maduong' ahinya be momiyo mfuko ni obedo maduong' to remo nyalo bedo mang'eny. Mama gi gimotimo ne ng'ato miyo rem kachiel kod remo bede wuok mang'eny. Ne wantiere kod picha machielo bende daktari daher mondo minyiswa nikech tikelo na pichni mang'eny wadwa puonjore mathoth kokalo kuom pichni mane miyo wagi e seche ma director marwa miyo wa picha machielo no ipimonwa kaka inyalo fwenye kokalo kuom pimo ma bende en picha achiel kuom gi kaito mulo bende daktari nyalo mulo ich to neno wang'iya ne kata wadonjane e weche mag thieth mar chandruogni. Koro thieth to pogore, thieth nitie gik mang'eny ming'iyo. Mokwongo ing'iyo ni ik mar miyo ng'ama miyo en gigni adi, mano gima nyaka ing'i mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'i ni to en gi ranyisi mage, neno. Mar adek nyaka ing'i be ni to en ng'ama deher mondo omakich kose en ng'ama oseyudo nyithindo mowinjo koromo. Koro king'iyo ik ng'ato inyalo yudo kaka nwa wacho ni ka ranyisi gi ok rach ahinya to ng'ato chiegni chopo menopause, then inyalo miye yien mimuonyo. To yien mimuonyo gi gin hormones ma reduce moro mwaluongo ni estrogen cha. Gi reduce mondo kiko omigi gibed madongo ahinya. Koro inyalo migi mano mondo omuony mondo kochopo menopause to koro gibro lal kendgi. To king'iyo ka en nyako matin, to nyako matin ni gini mone yudo ich. Kata samoro miyo olalo remo, omako ich to wuok kata olalo remo mang'eny. Then en kowito remo to nyaka koro idhi tim ne operation. To operation nyaka idhi tim ni gol fibroids go. Then mondo koro oyud konyruok no, mondo koro tem mako ich kata remo malal mang'eny no ithiedhe kabisa. Aya mar adek ne wawacho ni luwore gi ng'ato be. Ng'ani en ng'ama dwa nyathi koso ok dwa nyathi. Koro nonyiso ni ng'ama dwa nyathi to wagolo mana fibroid no. Ng'ama oseyudo nyithindo to owacho no rome to koro wanyalo golo fuko mar nyathini ten. Koro nitie yore moko be. Nitie joma lalo remo mang'eny, nitie coil moro ma be inyalo keti. To coil ni o reduce oduoko piny remo malal mang'eny no. Nitie sindan moro be minyalo chuo ng'ato. To sindan no en sindan ma mi chal ng'ama dhi e menopause. En be onyalo duoko remo no piny. Koro kaito nitie yien mowacho ni muonyo kata mana mag family planning gi moko nyalo konyo duoko remo no piny. Koro mage yore ma samoro watemo mondo waduoke go piny. Daktari ka kochopo kanye kokuneno ni mondo mikoro ochuo ng'ato sindan ma keti ka gima golieria kato sindan ni iwacho ni ochal gima keto ng'ato e menopause. Kapo nono ni ng'ato pok ochopo e menopause to dwaro nyathi to osechuo gi sindane gi inyalo timo ang'o mondo mi teko mar yadhni oduok chien mondo mi ng'ato yud thuolo kendo mar bedo gi nyithindo. Nikech koso yadhni koro biro bedo ni ne dedi ka nyaka chieng' moro. Koro gima nyaka ing'e ni fibroids mineno gi gin gik ma ok ni girumo. Samo chuo yath no to gidok chien. To teko mar yadhni watiyogo mana kuom dweche 6 kende. Koro bang'e ka teko ne oserumo to ng'ama miyo pod nya yudo nyathi. Koro ok en gima biro ni koro ketie permanent. En temporary. En gima biro to mana sane motiye dweche 6 kamano nyaka higa 1 kaito bang'e no kendo koro dendi duoga maber. Erokamano. To kapo ni gidongo marom nade ma inyalo wacho kaka laktar mondo mi ogolgi mondo mi timne ng'ato bero kata mondo mi koro golo. Koro na nyisi ni ranyis lakini koduongo ma koro kuot ahinya to dwaher mondo wagol nikech kwanyalo winje kwa mwapimi to omi ranyis mwawacho magolo pigi kata mag oko maduongo kata kiwinja kata koro iwinjo ka gima
kichiemo to kinya chiemo maber kati winjo ka gima pek moro nitie to wanyalo gole. Lakini before wagole nyaka wuo kodi mwanyise ni thieth manitie kuom gini nitie mar mwonyo yath, nitie mar chwe sandan, nitie mar gole gi operation, nitie mar gole gi golo mfuko mar nyodo. Koro mago nyaka wawuo nikech nyaka winjoru gi jatuo ma jatuo ne ma thieth maber ne kuom mago te. Erokamano ne kapono ni ng'ato miya thiedhe gi muonyo kuom thuolo marom nade nikech ni wacho kata ni koro kapono ni ng'ato chiegni wuok e ria kata chiegni chopo menopause to koro inyalo miya yath to muonya koro kochopo kare samoro ochiegni 35 osenyuolo nyithinde duto te mane odwaro gigi chande to ukete yath nyobo muonyo nyaka chopo higni 55 kata 60. Koro ng'eni yath biki muonyo timuonyo yath nikech ranyisi ma in go. Koro samoro inyalo ketie yath to koketie yath to iyudo ka pogruok nyalo bedo kuom jomoko, lakini nitie joma biro chuno tigi yath nyaka gichop menopause. Mago joma oyiero yath. Onyalo wilo ni kawuono thiedha gima bang' higni 2 we atem moro ni. Wiwane wil ni nok wacho ni nitie thieth moro be. Nitie thieth moro be ma leche matero remo e fibroid no be inyalo dini. Nitie kaka iso gimoro to dhi tiketo kanyo to dino. Koro koko yud remo to tho. Koro dok chino shrink kaka nwa wacho cha. Koro mano be is another thieth. Koro thieth ne to ng'eny. Thieth mar gini ng'eny kabisa. Ma en gimi thiedho? En gimi thiedho. En mani koro ma ji nyalo yudo mopogore nikech moko be bechgi ng'eny kaka koro mar dino lechego. En more expensive kuonde mitime betin. Neno. Koro thieth time kamora mora. Koro kapono ni dwa din leche to ni wacho kata ni gigi samoro kodonga achiel, samoro gin kata 5 kata 6 kata 10 e dend ng'ato. Idwa chuo sindan kata idwa chuo yath kuonde gi duto te ma din leche kose chuo yath achiel kata komi ng'ato yath achiel ni to dhi loro blood supply. Koro gima gitimo nitie gima iluongo ni catheter or pipe midonjo go e ler maduong'. To kose donjo go e ler maduong' tiluwo leche. Par ni leche te nitie kaka e del kae. Nitie kaka giringo oa kata donjo ka. Koro iluwe aluwa maduong' kumi isoe no. Iduluwe nyaka kumodhi e fibroid. Nitie kaka ing'iye. Nitie michwoyo mokwongo minene go. Kose chwo yadhno tineno go kaka leche chal. Then koro iluwe aluwa. Iluwe gi pipe matin no. Nyaka kumodhiye lerno nyaka kumodhiye. Koro kumochiegni gi fibroid no kanye mikete gima dino kanye. Ichaki manyo kendo fibroid moro. Koro itima kano magite dingi. Koro mane kaka gitimo. Mamano en ng'ato dhi e theater nyaka ng'ato dhi e theater. Koro nyako en gima kitimo to ok dibed ni ina ng'ama koro ng'icho kaka wanicho. Nyaka miye yath moro matin mondo at least. Daktari kapono ni ng'ato ogol ne fibroids gi kata ng'ato waka kuom ranyisi mar gol ogore kaka koro mwane ne picha ni kata wacho ni ging'eny ahinya to gidongo we wagolo ofuko chandruoge mage ma ng'ato nyalo yudo kata ngima ne dhi lokore gi yo koro onge ga kaka ngima lokore malich moro maduong'. En mana ni koro kibe yudo remo madwe to kibe yudo kaite nyalo yudo ka ng'ato e pache nyalo winjo ni an okan miyo kamiyo moko aonge kamili. Koro mano gima nyalo thago giga. Lakini king'iyo inyalo yudo ka ng'enyne wagola mana ofuko, lakini koro tonge mineno gi nikech magi te tonge mami hormone mami ineno kamiyo to pod in go nikech okiwinj ka gima ine menopause. Koro inyalo yudo ka mage manti, but other than pala nyalo bedo gi complications gi to mago nyalo timorega e operation moro amora. Lakini moko gi to ng'eny gi to niga niya maber kendo inyalo yudo ka ngima gi ber moingo ka ne en gi shida ni. Erokamano ahinya. Ote mane madimi joma mine ma samoro nitiere kod chandruogni, samoro osewinjo ranyisi mopogore okia kaka otimo, okia kama ochak godo, samoro noseyudo thieth odhi kata e pala mogol kata ofuko duto te mar nyathi. Ere kaka ng'ato nyalo dak kod fibroids? Koro joma miyo ma nigi shida ni gimanya nyiso ni kikibed kuom shida ni kaka imedo bet kaka omedo bedo marach nikech en gima medo dongo. Koro sani kaka wawacho no kineno ka in gi ranyisi gi to temi dhi osiptal malong'o. Kisedhi osiptal malong'o wo pimi wo goi picha.
koseyud ni in gi shida inane kik iluor osiptende sani nya yudo ka ng'enygi ni kata gi dakteche mag mon ni gang odhi omi clinic oneni ka giseneni maber then gipang kodi thieth malong'o mari thieth manyalo konyi nikech samoro en gima miyo ni nyaka inyalo luwi kata mana dweche 3 inyalo chun ni mi yedhe mar medi remo kata inyalo wach ni ma nyaka gol nikech koro ngima ni ok ber koro kik gibed ni gina dala ni giyweyo ka gin gi ranyisi mawachogo gidhi osiptal onegi maber kik giluor be kok giyudo thieth maber inyalo manyo kumoro kendo mondo iyud thieth manyalo konyo ngimani. Daktari, kapo nono ni ng'ato odhi mondo mi ogol ne gigi e iye samoro entiere kodgi kaka koro waneno gi ng'eny kuom ranyisi picha wantiere godo ni ng'ato kawo thuolo marom nade mondo mi odog e ngimane mapile? Koro ka onge shida moro amora mowuok to wawachoga ni ka en tich mok tek ahinya to bang' kata dwe onyalo chako matin bang' dwe achiel, lakini tich mapek to mana dweche adek eka koro inyalo chako tich mapek. Mano nyiso puro, sombo pi kata mana kidwa wuotho mang'eny koro nyaka irit dweche 3 mondo kichang maber kitim gik mang'eny. E dweche 3 ang'o matimore? Koro dweche 3 gi iyudo ka tije ok pek ahinya. Tije mok pek gin mage? Koro tije mok pek en maybe luoko kata sende moko 3 4 or maybe luoko law 2 moro, okay, wuotho matin, ineno gima chal kamano. Lakini tije mapek en ting'o pi, pur, ineno kata ringo matek, ineno exercise, gym gi. Mang'en tije matek to warito mondo usi ochangi. Usi motwang'go cha ochangi. Kuma ne usi ndiye no chang kabisa. Daktari, kapok wachiko chenro, yore mage ma ng'ato nyalo geng'o godo mondo mi kik ogam fibroids kata mondo kik oyudi? Koro onyalo wacho ni yore to ok ni ng'eny, lakini gima onyalo wacho ni ng'ato nyalo timo mokwongo en king'iyo ng'ato kik rit ahinya kapok oyudo nyithindo nikech kirita ahinya to gin gichal gik ma replace nyathi. Iwacho ni gin buya. Gin buya. Koro kimiyo gi ndalo mang'eny no to gibro dongo kar nyathi. Koro ng'ato kik rita ahinya. Ng'ato temo yudo nyithindo. To kata koyudo nyithindo to dhodh nyithindo be. To dhodh nyithindo kuom higni 2 nikech mano be konyo. Nitie yore mag family planning be moko ng'ato nyalo chiwo kaka yien mimuonyo moko nyalo geye matin. Koro bang' mano ng'ato nego bed be ni odhi e osiptal check up nikech kotimo check up tinyalo fweny ka gin chon tinyalo tim gimoro. Koro mago yore lakini ok ging'eny ahinya. Gina tuo manyalo biro to dichun ng'ato be no bed gi nyithindo higa ka higa. Erokamano ahinya. Daktari, wach mogik miwewa godo dinyiswa nang'o kaka joma mine kotenore kod fibroids mani wawuoye odiochieng' ma kawuono? Koro joma mine wanyalo mana nyisou ni thieth nitie, konyruok nitie, lakini nyaka uendelea mondo un be upuonj jomoko kata e buche mudhiye unyisgi ni tuo ni en kama to unyisgi be ni ginyalo yudo kony to gidhi osipteme malong'o to kik ubed ni un gi ranyisi kata tuoche moko to ibet go dala. Many kaka inyalo konyi kata sani NHIF tiyo maber kaka unyalo chulo to umanyo go osiptal maber mudhiego mondo weche mag ngimau kik ubed ni ok uketo mbele. Koro mano e gima nyanyisou kawuono to ageno ni ng'eny ji bang' wuoyo ni nyalo ng'eyo shida mantie to nyalo kata mana manyo thieth kuma nyalore. Erokamano nya daktari, amor mar bedo kodi. Kapo nono ni ng'ato dwa tudore kodi kata ng'ato daher mondo mi ng'adne rieko, inyalo yudori kanye? Koro an to sani to pod an Nairobi ka. Koro otek mana joma ni Nairobi ka ema nyalo manya, lakini ginyalo manya namba mar 0722 116430. Koro ginyalo manya to anyalo tudore mondo wane kaka konya. Erokamano. Kikiriti
mamumi kikiriti makoro ok nyal konye. Daktari wacho kacha ni kaber sasa miwinjo ranyisi tote matek mondo mi idhi e siptal mondo mi opimi mondo mi othiedhi e thuolo mapod kare kato wiyo kowil kacha kod parona okumba mar NHIF mabende thoroga konyo mang'eny e yore mopogore mag thieth. Penj Laktar kamwacho ni ngima en mwandu nyaka kendo odiechieng' machielo kabokelo chenro ni luonga ni Ruth Otieno oriti masani. Oriti.